pikone. Joma ni chigni kodi ne kawi nade? Nitie jomong'eyo ni self employment ber. Yes. To nitie jok ma o believe ni nyaka ndikgi. Kata jok manadak go ok ne gihero mar mondo mi awe tich. But an being nase go kwan ba neno ni kachako tijni. Let's say for example, kichulo ng'ato kata siling aluf maybe 30. Kuom rangisi. Kuom rangisi for example. Ing'eni ng'ano neno ni pesa no ng'eny kabisa. To donji tich sa 12, to wuok nasibo sa 12. Kitimo tij delivery ka en kod customers. Katimo deliveries mag ji 10 in a day. So maybe I charge customers rates ng'enyne ring around siling 300. Ng'eni nyaka ring market rate mag otherwise nyalo go oko. Yes. Ka go example for example ji 30 donge 3,000 mano dhibedo 3,000 per day. Mano is wawuon ni kuri segolo mar mafuta mirengo. Wach ni segolo kata mar mafuta 3,000. Tiwach ni ng'ama ndiko imiyo kata 20,000. Nikech pikipiki dongo dhigo e ode. Yes. Ngido ka podi dong kod 2,000. Mano 3,000. Mano itiyo Monday to Friday. So Monday to Saturday. Koro mano 3,000 per day times 20 times 6 times 4 weeks in a month. Okay. Yeah. Koro assuming ni ntiere kod pikipiki ni 2-3. Ibodo ka tij beti office to ng'ato go ni simu then you dispatch ng'ato ni the nation center ka parcel Kela kama kata kai nosega ora ntiere one of the jok mantie TV stations mane atimo advertisement koro check mare ng'en seche moko ni mar mondo mi advertisement bed aired TV nyaka can be receive check cha mokwongo right asiga biro kar ga ba deliver ga check from ntiere jok mang'iyo go matiyo Nation Media Group. Okay. Ma just kuno je bwana moni wasomo go chone gi negni mbele koro no introduce Nation Media. Koro from there ido ka udung'enu chal kaka familia. Okay. Seche moko an kod parcel check mantie town ondigo ben kelo ga inyalo ng'eyo rider moro to ni an gi rider moro ami namba ni to karen mana in to karen mana to chiwo namba tadhi kawo gino takelo koro yudo ka networking no yudo ka namba ni odhi kuom in fact wan kada kigona simu sani to ka page ni nga ana mako simu sani dhi kawo na parcel pa yadhi kawo parcel kure kama awach ni ngamora kama wan ok page ga ni nga nikech wan gimo dejo ga ni igo simu iorowa chulo pesa. Okay. Yeah. Koro delivery city mana within Nairobi gi